Chako yudore kama tek tok doho mamalo chungo chenro mar chulo fees e yor mbui mar eCitizen. Wirani en ataro mar chik. Ming'eto mar jang'ad bura Chacha Mwita olero ni pach jokanyo jo Kenya bende ne ok okaw e yo malong'o. Kendo chudo e yor mbui no dhi nyisa kwede ne jonyuol maonge gi nyalo makamano. Simprose Okinda nigi ler mar wachni. E okang' machielo sirikal ogo ndamo buora kadok chien tok doho mamalo wito oko chenro mar chudo e yor mbui mar eCitizen. Ing'eto mare jang'ad bura Chacha Mwita lero ni chik sirikal madwaro ni chudo duto mag kuonde tiegruok mag sirikal nyaka tim e mbui mar eCitizen ok oluwore kod chike ma pacho ka komedo ni pach jokanyo ne ok okaw kaka chik dwaro. Jang'ad burano bende olero ni silings 50 ma ichulo e mbui sama ng'ato timo chudo mare nyiso ni sirikal ng'ado osuru nyadiriyo koketo to bende ewi wuon mbui mar eCitizen kod adiera manie iye maneno ni omenda duto michulo kanyo oti godo e yo makare. Achiel kuom midhiero madongo manomiyo wachni ochopo e doho en ni chikni nyiso akweda ne jonyuol manyalo gi ni piny kamoting'o jonyuol machulo fees e yor tero chiemo e skul, gima Mwita bende oyiere godo. Komedo ni en chenro mabiro kelo akweda ne jonyuol maonge nyalo kata mar yudo mbui machiegni kodgi. Wachni orwak kod Boaz Waruku ma en achiel kuom jokanye sekta mar somo mawacho ni chudo e yor mbui ne dhi kelo achiedh nade mathoth e tayo kuonde tiegruok ma pacho ka. E oboke manogol kod jagoro mongirore e migawo mar somo machon Belio Kipsang, obokeno mar tarik 31 dwe mokwongo higa mokalo, jonyuol kod jopuonjre nomi chik mondo chul fee e yor mbui mar eCitizen. Simprose Okinda, Ramogi TV.